sir mawuok mana agucho omenda no mano mar CDF osebedo nade e thuologi kiwacho ni kata motelo ne kawuono omenda ni pok obedo kabiro usebedo ko survive nade mano e kar chung' od bura mari kuom ranyisi en otek nikech kar chung' od bura nitie pesa mabiro mirito go kar chung' od bura nitie jomondiki matimo gigi kata mna kidhi e od bura nitie ofise ariyo kanyo nitie mar jaod bura miluongo ni constituency office nitie mar CDF ma en gi committee ne gi jakome giduto pesa gipogi biro koro mar constituency ni ochandowa nikech jogo mondiki gi kata osara magichamo timre nadi onge to kidhi e constituency office ni obende pesa onge kata jomondiki go chendo inwango ni ji obet kata dweche ariyo kata dweche adek kapok giyudo msara to kelonwa tich matek nikech samoro chuno ni in iwuon jaod bura idwaro pesa madong' jogi tigo mae ofuke kata ka chieng' moro chalo gimiholo ofis koro ofis nyalo duokoni to gimatimre kamano kata jaod bura wegi ang'e ni nyogi luoro wacho ni kata gin bende chudo margi osebet ka chendo ok apar ni kata sani kanyo chudi to mana ndalo ariyo mokadhogi e kanyo chul jaod bura kuom dwe manyocha okadhoni to osebet ga kalewo kamano ang'eyo ni kata pesa mar wuoth kidhi dala mtoka dhi ringo ni giduogo nitie kaka ichuloga en pok ochule chiegni dweche adek ni kata jaod bura kadhi dala pesa moringogo kako ringe kor gweng' pesa moringogo gi mtokano pod ok tim nadi ok chul miyo weche ok be od bura ni ng'eyo ni ne ging'ado ni ka ji ne nitie pesa moro michulo ka ji obet